Oyumore kendo machiegni weche manyien mago mag ang'ich wele Ramogi TV agwero kamano maduong' mar yudo thuolo mari mano mar tudori kodwa ka wami weche gi mabende wachoko konde mopogore opogore mago mag pacho kendi wamenyo weche mago mag siasa mag dongruok kinda mamoko weche mabende wamiyo pek odhiambo makawuono gen mage. Ogai mar Azimio Raila Odinga oseyo jo Kenya kwanza kuom luar mar twak kolero chung mar Azimio. Mambo ya gano, mambo ya habari, mambo ya minji, ndio serikali yetu ya Kenya kwanza ishughulikie mambo ya guaranteed minimum return. Wamenyo chenro mag piny owacho mar Kenya kwanza ne jo piny kuom thuolo mar dweche 8 mokalo. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu osingo ne piny owacho biro chwalo siling bilion 28 ne skunde juma manyien. Bed koda nyaka giko nyinga Jai Lieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno kabende wechegi iluoko kale YouTube page marwa mano Ramogi TV. Ote machok bende nyalo cholo nako kale lai marwa mano mar ote machok ma en 3-6-000. Kamiti mosebet ka choko pach oganda ewi chenro mar choko suru ma ibiro chwal nyim jood bura mondo kal kaka chik medo romo kod akweda ewi moko kuom osuru moganda ywak ni biro medo pek mar ngima. Mana kaka Edwin Okoth leronwa paro mar juogo osuru mar 3 ewi osach jotije mondo oger godo udi pod ikwedo ka penjo maduong' en kaka kamiti no biro ndiko ripode ewi wachno. Mano wach mabende wamedo luoni kendo obiro mana bang' kinde machuok. Bang twak kind Azimio One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza gore Luanda, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde ote mano ochwal ne ute fuambo. Odingo kwedo jo Kenya Kwanza kuom remiyo pek dwach jo piny mabende ne jo Azimio chwalo twak margi. Odinga wacho ni rem mar piedho duol mar IBC biro kelo midhiero ne jo Kenya duto ok ne jo Azimio kende. Omedo ni chiwo lemo kaluwore kod dho udi mayo jo piny moko thuolo mag tije. Ote no Odinga oseyo chenro mag Kenya Kwanza mag nyuando duond buche bwo mabula achiel kowacho ni jo Kenya Kwanza nyalo tiyo koda kwan gi mamalo od bura mar kalo chike makoch. Kinde no Raila bendo lero ni gikedo ne jotije makoro ichak ng'ada 3 mag osachgi ne chenro mar gero ute manengogi oyweyo. Bende oseyo wach mar chugo usuru kinde ka kinde kowacho ni biro thiro dongruok jo Kenya ma piny. Raila omedo ni okedo ne jotije sirkal mebiro ng'ada 3 mar chudo mabalang' kabendo lero ni ochuogo usuru ewi mwandu mag dusruok biro thiro ohala ahinya to ne rowere mantiere sekta no. Kotieko otene Odinga ondiko ni sirkand Kenya nyaka koro chiw duoko mapiyo ne jopiny mano mar geng'o midhiero mathoth. Jatend migao mar lweny Aden Duale oseyo jatend Azimio Raila Odinga kuom wacho ni odwaro mondo opog piny Kenya. Raila odiochieng' manyoro ka entiere gwenge ma Yata no wacho ni odwaro mondo opog piny diriyo ka ibiro taye kod jotelo 2. Duale owacho ni Raila nigi tim mar temo dhiro piny owacho kor ot mondo oriwe telo mar piny. Okwayo Raila mondo oluor katiba mano konyo loso kendo mi jatend piny William Ruto thuolo mar tiyo gi kwe. Municipality. Raila Odinga and Kalonzo Musyoka, you went to election to aspire to be the next president of the Republic of Kenya and to be the commander-in-chief of Kenyan Defense Forces. It is very irresponsible, very reckless for leaders of your stature to stand in a podium and call for the cessation and the division of our country. It is very unfortunate. I did not know you can go that low. The Constitution, Article 1 and the preamble of the Constitution of Kenya talks about a unitary state called Kenya with 47 county units.
Mr. Odinga, please go back to the preamble of the Constitution. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua kawuono oromo kod jotelo machon mag duond buch Jubilee mawuok e gwenge mag Masawa. Jotelo go kotelnegi kod Kanini Kega osingo mar siro chenro mag Kenya Kwanza bende githegore kod ng'anyo mar riwruok mar Azimio ne timo e kinde machien. Gachagua owacho ni romono en mar neno ni piny owacho mar William Ruto onywako ji duto te kendo neno ni chenro mag dongruok ochoponegi. Kawang'iyo weche mag somo en jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu osingo ne jotend skunde mapacho kani piny owacho dhi chwalo negi omenda mar somo kachop giko juma manyien mano mar konyogi e chwalo chenro magi. Mashogu mane loso e kinde mano limo skundi nyiri mamokumu girls opoyo jotend skunde mosebedo kachwalo chenro ma onge pesa kwa kuom piny owacho mano e dwe mar abich. Osingo ne skundi nyiri no silinga milion 10 mar konyogi loso klese mopogore kod dongruok mamoko. Kamano bende onyiso jopiny mondo we chwalo weche mok ni kare wi skundno kosingo ni migawo mar somo oketo chenro makare mar neno ni pi mitiyo godo e skunde duto mapacho ka ni kare kendo onge kwiri mora mora. Community around the media so that we embrace this school. This is our school, and out of the challenges that have been there, we need to give positive reinforcements to the school. Let us not destroy our school. This is our alliance in Kakamega. We are also giving 10 million to this school by next week because we will be able to have money available to replace all the asbestos, all the buildings. We are going to come up with new iron sheets such that we replace the iron sheets which were put there years ago. Finally, I want to assure Kenyans that funds for capitation for our junior secondary schools and senior secondary schools has now been given to us by National Treasury, and we are dispersing the funds to all the schools in Kenya by next week. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion. Wadoke sigana wa mokwongo kuma kamiti mosebedo kachoko pach oganda ewi chenro mar choko osuru mibiro chwal e nyim jod bura mondo kal kaka chik medo romo kod akweda ewi moko kuom osuru moganda ywak ni biro medo pek mar ngima. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, paro mar juogo osuru mar atamala dek ewi osach jotije mondo ger godo udi pod ikwedo ka penjo maduong' en kaka kamitino biro ndiko ripode ewi wach makamano. Manadala achiel kende to ndalo 7 manoket thenge ne chiko it ne oganda ewi paro mar chik mar choko osuru e pacho ka finance bill biro rumo. Gisewinjo pacho oganda mopogore ewi moko kuom chenro mag choko osuru mabiro siro budget mar hiko omenda machakore dwe mar 7 higani. Kata kamano, wach achiel pod omok ewi oganda. This housing program with one thing, with the teachings of Pastor Mackenzie. Because this proposal is promising us heaven. It's promising us a very good life in future. A very comfortable way of staying in future. But we have to kill ourselves today for us to be able to get that future. Honorable Chair, we want to be comfortable today and we want to be comfortable tomorrow. Let us not kill ourselves today for the sake of tomorrow. Ka opogore kod ote mayore yor mbui ma ok tin 1,500 ma kamitino oseyudo. Kamitino mabendo telne kod jaod bura mamolo Kuria Kimani osewinjo ywak mowuok kuom oganda mawacho ni ka omedo osuru ma ijuogo ewi modhi mag nyamburko pek mar ngima biro bembo oganda. And as we know, fuel is a cost in the entire supply chain, from manufacture to the transport to the time the consumption of the final product reaches to your business or your table. So if we alter the VAT from 8 to 16, then the cost of the entire supply chain is distorted and highly increases. So in that regard, we propose that VAT is
maintained at the current rate of 8% and not increased to 16%. Kata mana jogo man kod ber maginene wi moko kuom chenro magolo osuru ewi mwandu kaka gas mar tedo bende ni kod toho kaka gibiro yudo fuong'ruok. Luoro bende nitiere ni kata bed ni piny owacho ni kod paro mar medo choko mag osuru kuom oganda, mibadhi nyalo rocho dongruok moro amora ma jopiny onego yudi kowuok kuom osurugo. Wach makamano ne okelo liet e kind jood bura kod oganda e nyim kamitino ma pod rito winjo pach girobe ma ok tin e 50 e kind chieng' Jumapil kod wuok tich jumani. Quests. And you were there. So you were there. I was there with you. Yourself in the 11th Parliament and the 12th Parliament and the Honorable Ambassador Langat here in the 11th Parliament. Do you know what you did? Myself included in 12th Parliament. You took us to 9.42 trillion shillings debt. It was your decision. It was my decision. It was his decision. Paro mar chikno nyaka chope nyim od bura makale kapok oromo tarik 15 ma ibiro somie budget mokwongo mar sirkand Kenya Kwanza. Is a test to see how if public participation really works in the country. I've been here since around 10, and every presentation that has been made has been making oppositions to particular clauses in this bill. We are waiting and watching keenly. And this is just a small fraction of the representation of the Kenyan people. People are talking outside there, and I know you are hearing. The tone that is coming from the government is that this is going to pass without changing even a single comma. Kenyans are watching. Kenyans are hoping you are going to live up to your mandate because they elected you to represent them. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Edwin. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi pachoka EACC oseduoko eka 26 mag lowo mane oma skul sekondar ma Nyabola Girls e kaunti ma Homa Bay. EACC nopimo tong' mar lop skul no manyien moyudo ni eka 26 go nogol oko momi kanisa moro e gwengego kendo molok nyinge ni Nyabola SDA Secondary School. Nyabola Girls manochake higa 1968 nomi lobno maka kama bang'e nokawe koda riwruok mar Kenya Lakefield mane ogere skul moro ma sekondar kachiel koda ute mag dak. There are some people in the area who normally call them big fishes. They want to pluck and they also want to trade inside this thing without us knowing as villagers. This is a government school, but at right now we find that the school has been rented by the Adventist Church, whereby we always talk with them to leave for us the school to go to the government as it is was. Tunataka waende wawache shule. Hata Nyabola next tulianza juzi inafanya vizuri kuliko hapa. Tangu ianze 69 hakuna watoto wameenda university, haijafanya chochote. Kwa hivyo tunaona afadhali waende wawache serikali watimishe vile serikali nataka na hiyo land. Currently we are carrying out an investigation touching on land parcel in Rachuonyo sub-county of Homa Bay. We received information that on that land is a school institution which was was initiated as a public institution, Nyabola Girls Secondary School, and with time, under circumstances that we are yet to establish, the same property was converted into a private institution and is being run privately now. It sits on a 10.6 hectares or approximately 26 acres of land. So now we want to establish the circumstances under which a private facility is sitting on public land. Kakoro wang'iyo weche mago mag Shakahola eni anyuola more gwenge makati ethoka mayudore kaunti ma Kitui kwayo konye e manyo wedegi auchiel magichich ni dipoka nolal Shakahola. Familia no wacho ni giwuoyo mogik kod nyithindgi manyiri dwe mar adek higani bang' kane giwuok dalagi Shimba Hills ka achiel kod nitiere kod nyithindo moko 4. Shem Kinyili ma en wuon nyirigo wacho ni ne otang' kod lokruok mane oneno kuom nyige to kata bang' penjogi
ne oko yudo duoko. Pod gidhi nyime kod menyo kendo gikwayo kony kowuok kuom piny owacho kata jogo ma chunygi ng'uon mondo giyud joheragi. Kuna watoto wetu walikuwa wanakaa Mombasa na wakaenda wakaanza kushiriki ile kanisa ya Pastor Mackenzie, na walikuwa wanakaa huko Mombasa lakini wakahamia Shimbayos. Kutoka hapo sijui walienda wapi. Nilisikia walikuwa wanaenda kwa kanisa ya Mackenzie, na tuliongea na wao mara ya kwanza tarehe 15 mwezi wa 3. Ndio tuliongea na wao na wakazima simu. Mambo yao nikaona yanapandilika kwa sababu niliona wakiwa wananyolewa nywele, wakija nyumbani na wauliza maswali. Kwani mmepandilika hivyo kwa nini? Hawanijibu. Kwa sababu wameolewa na siwezi kuambia chochote. Wao wakaendelea na kukaa huko. Na nikasikia wakanunua shamba huko Simbail. Na waliponunua shamba huko Simbail ndio walijenga na wakakaa huko. Sasa wakiwa na mabwana zao wakawa wanaishi huko. Lakini ile shida ilinitia ni hii wakati waliposikia walienda maombi na wakapotea. Sasa hiyo ndio shida niko nayo. Silali kwa sababu mzazi ni mzazi hata tukifanya nini. Sigana no mawuoki tui bende makoro terwa eyueyo makuko kage sane gi dakika 15 mosekalo tok sa achiel mar otieno. Kamano inya Jack Mano Evans Oyuga Wasonga Wuod Konge iwacho ni make maber Nakuru, iwacho ni jo Azimio to kik dog chien usuru, iwacho ni wachniro nyaka wit oko. Ramogi TV Martin Ochieng Lago kawuok Rueya mano gwenge ma Kisumu East, iwacho ni neno Ramogi TV eyono ero makare ka ote moro eni yao matimo timbe maricho owe timo gik makamago. Mano Isaac Sala mar Bondo Misambi erokamano ahinya kuom ote mari. To ipenjo ni dipone twake kind Azimio kod Kenya Kwanza otore kaka iwacho no koso gibo wuoyo bang'e. Mano penjo nero mar Baba Atur. Wageno ni duoko ibro mana yudo mana Ramogi TV kai. Wadhi yueyo machoka waduogo bang' kinde machoka kikidi mabor. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo en dweche 8 sani nyaka piny owacho mar Kenya Kwanza ne kawo telo bang' yiero maduong' mokalo. Jatend piny William Ruto nomiyo jopiny singo mathoth e kinde campaigns. Bende singo gi osechopo kare. Chris Owino kolonwa telo mar Kenya Kwanza e bwo dweche 8 kaachiel gi singo mane gichiwo ne jokenya. William Samoei Ruto. Dweche 8 mokalo, oganda jo Kenya ne kod geno mathoth e kinde mane girwako telo manyien mar jatend piny Dr. William Ruto. Rowere, johala matindo, jopur kod jopiny ne rito gi liyo telo mar Kenya Kwanza kaluwore kod weche kod singo mamit ka mor kich mane Kenya Kwanza ogolo e kinde campaigns. Achiel kuom kidienje mag jopiny mane rito gi sironyo telo mar William Ruto ne en jopiny mayuto gi ni piny kata hustlers. Kaluwore kodgi, mane en thuolo mar japiny mayuto ne piny donjo e serikal kendo yudo konyruok e bwo chenro mar dongruok mar bottom up. Dweche 8 e apisi, bende nitiere lokruok moro amora ma japiny mochando kata hustlers oseyudo koseywak winyo olokore. Nitiere paro ni jatend piny Dr. William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza ne oloko tokgi ne japiny mochando tok donjo e piny owacho. Adiera ni kanye. Wan ndalo mane timu mar Azimio ne giwacho ni wan team mar Azimio ne giwacho ni wan team mar dynasty. Wan wago siasa mar jomonyalo, jomosebedo gi mwandu, families mosebedo kani i power. To gin ne giwacho ni gidwa miyo joma onge nyalo power. To kanyo gikawo loch, nyiwaweyo samoro ka giyiero ministers, ginyalo kawo achiel kuom joma ni piny go mondo giket minister. Waneno ka gionge ngama gikawo. Onge asla achiel mani cabinet. Kanyo cha giyiero PSS onge asla. Budget mosebedo kotiyogo, sirkal obedo katiyogo ne budget mar sirkal mane nitie ya mokalo. Koro samoko mwantie ni eka waloso budget mokwongo mar Kenya Kwanza. Omiyo wana wuon kipacha en ni budget mwatimo mokwongo mar Kenya Kwanza ni bro miyo wa nyise ni to sirkal dhi timo ang'o. To dhi biro sirkal machal nade mbele ka. Gik mosetim e kinde mokalo dweche 8 chiko mokalo gin gik ma nyalo chon gin kojolo. Gik ma ibawo nikech ne ok en budget mare. Achiel kuom singo madongo mane kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio miyo jo Kenya kinde campaigns ne en duoko piny nengo mar ngima. Riwruok mar Azimio osebedo ka seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dhi nyime kod miyo jopiny osuru kar miyo jopiny fuong'ruok. To weche mag bero ngima jopiny to onge mano to gisetime zero. Nikech ndalo ma Uhuru ne en president, Uhuru nokelo gino subsidy. Bech mafuta ne piny, bech mogo ne piny. Subsidies go ne gigolo. Giwacho ni gin gi save pesa. Pesa ma gi save no onge. Okwane kuma pesa no nitie. Achiel kuom chike ma gikelo en kaka gidwa medo bei ma mafuta. Bei ma mafuta kisemedo, isehinyo japiny te. Nikech kata kiwacho ni dwa konyo japiny mondo opur maber. Nyocha giwacho ni gin gitimo gimiluongo ni subsidized production. Nyoma penjo gi committee mar agriculture kae nyoro to nyaka nene ukaw loch dweche 9. Fertilizer seeds manu miyo jopiny pok gichiek tich adi. To cost of living ok en maembe manie tado kata manie yath malo minyalo kawo tipo no tidwoko piny. Giwacho ni cost of living kadwok piny. Cost of living en gima ikelo gik mang'eny kabisa. Sane gima omiyo cost of living ni malo, iwacho ni bei mar ngima odhi malo, garama mar ngima odhi malo nikech dola odhi malo e piny mangima ok Kenya kende. Dola itiyo kod e pinje mang'eny. Kendo yudo ka kidhi Uganda itiyo gi dola. Kidhi Zimbabwe ka, kidhi South Africa inyiewo oil inyiewo gi dola. Sama bech dola odhi malo to bech gik moko nyaka dhi malo. Koro gima timo sani ka sirkal en ng'iyo nto onyalo duogo nadi bech dola piny mondo chiemo bed bei mayot. Kenya Kwanza kata kamano neno okang' mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo kaka yo mar duoko piny nengo chiemo kaachiel gi miyo jopiny fuong'ruok. Igeni sama wanyiewo oduma moa oko, wanyiewo chele moa oko, wanyiewo gik mang'eny mwakelo Kenya kae inyiewo moa oko. Giyo kinyiewo moa oko inyiewo gi dola.
Koro sama dola tin to beche no malo, bech kala manyaka dhi malo. Koro mino kanyi wacho ne sirkal wacho na waket mbolea, waket kodhi mondo jowo opidh cham, mondo obed gi cham e Kenya ka, nyiewo cham wa oko mondo bech dola odog piny, bech chiemo be odog piny. Koro gima sirkal timo mondo wane ni garama mar chiemo odog piny kata mangi maisha odog piny. Gima biro miyo garama odhi malo mar maisha Kenya ka en gope mana holo mang'eny mwa oko. Sama wuoyi kodi ni you can charge governors go koko. Nigi biro loro counties pesa onge. Nikech ang'o? Pesa kowuok week a week 20 billion idhi chulo go mar China. Ne ntiere luoro motelo ne yiero maduong' mokalo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi rocho telo mag gwenge. Bende nitiere adiera ewi luoro makamae kalore ni sirikal mag counties pok oyudo pok margi mar omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5. Every day Kenya pesa ma ichoko in between 6 to 7 billion ma kiare choko every day. Kujo tich abich to gowi. Kini choko wuok tich. Kujo tich abich to gowi. Pesa ma ok choko mang'eny ng'enyne en mar gowi. Omiyo ng'ato ikuonde devolution kenda ni kondi kenda makuyud pesa. I've told you CDF wane bunge kae kumwati bunge kae. Sani wadak do jadek kapok chulo pesa mal mileage madhi dala giduogo. Poko miu. Okay, devolution kende kendo mano nyaka bed clear ni piny mangima onge pesa monego bed counties yudo mondo otimgo activities magitimo sani kata kapok imedo gi magidwa chwalogo ema pod onge. Sani wadhi dwe mar 6 dweche 5 monego bed pesa county dhi pok odhi. Koro you are very ambitious, in very ambitious Chris. Wach ni mawacho ne gi promise ni bo chwalo function. Gi chwalo functions ma functions man tie ma ogenya ore pesa. Igen chwalo more functions means ni functions dig pesa. Kaka an example en kaka kronyo gibiri committee wanyoro. Kuom thuolo mar jumbe adek mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza oseyudore kama deny kuom thungo jopiny kod osuru to moloyo paro mar ng'ado atamalo 3 mag osara mag jotich e gero udi. En ang'o momiyo piny owacho mar Kenya Kwanza chuno jopiny kod chenro makamae? Wan ka wabunge gima nyaka wang'i en ni koponi gero ute 500,000 Homa Bay. To men kila gimoro amora mitiyogo e utego madid Homa Bay ogol Homa Bay. Gero ute 1,000 Siaya. To gimoro amora migolo mitiyogo igero utego ken loso pata to lose Siaya. Ken loso drise olose Siaya. Ken joma tiyo kuno jogo te akanye owasi mondo pesa odong kanyo. Koro an gima a support ne wach ma housing en ni odhi kilo tije mang'eny. Kata odoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza oseyudo seyo kuom reme chopo singo mage, jatend piny Dr. William Ruto bende ni gisunga kuom chopo moko kuom singo mage. Moko kuom singo ma Ruto oseketo e tim gin gwelo joyal buche 6 mag doho mar Court of Appeal kaachiel kod chuogo omenda mar Hustler Fund. Ruto bende osechopo singo mar chuogo omenda moyedhi mar bad migawo mar doho kaachiel kod bad migawo mar obila. Jodak makadho wadh Nam Chumbi bende nigi mor bang' Ruto duoko negi tije makadho wadh Nam Chumbi e boma ma Mombasa. Piny owacho mar Kenya Kwanza bende nigi sunga kuom chopo singo mare mar miyo jopiny mbolea e nengo moyweyo. Mabiro kata doko ni mbolea makamano ok yudore e gwenge mathoth ma pacho kae. Kata kamano, William Ruto pod nigi gowi mar jo Kenya e weche mathoth. Jopiny pod gwonyore gi pado dweche 8 tok Ruto kawo telo ma pacho kae ka sirikal mamalo pod omoko e moko kuom tije mag sirikal mag counties. Wakeini bende pod rito William Ruto mondo kete tim chik mar 2 e wi adek mar chwech e kinde ma kambi mar ndeke ma pacho kae KQ bende pod dhi nyime kod yudo lal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot makende kamano ma bende nono tijego mago mar sirkal mar Kenya Kwanza e dweche 8 sani.
Wadhi nyime kuma ritruok e kind ria en gino miparo ni itimo makare, kata kamano pek maka kod kacha mono thoth nyiri kata mine timo kamano. Jokanye migepe mopogore owuok oko mar puonjo nyithindo manyiri mantiere kind higni 13 nyaka 14 ewi kaka ginyalo ritore makare e kind ria, kaka yorno mar jiwo somo kod dongruok mar nyithindo manyiri kaka winjore. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Eskun primary Mamanyata, e ward Mamanyata e county ma Kisumu, nyithindo manyiri omor kod puonj gi sir mane giyudo kotenore kod kaka winjo giritre e kindegi mag ria. Weche mane wabedo kwa kale kapok oomnwa pads gi. Mokwongo, jomoko onge gi nyalo moro mar yudo pads gi. Nyuol gi onge gi nyalo mar yudo siling 50 kata mokalo kanyo mar nyiewo negi pads gi. Ne gionge kaka ginyalo timo, moko ne tiyo nyaka gi tissue mane jomoko kata ne onge godo, to ne gichwere law gi. Sani wano yudo pads gi, wano goero kamana ahinya nikech koro wano bro bedo maler to ok wabro bedo gi wich kot moro amora. Kama bende e kaka ne gilero moko kuom puonj mane giyago kaka winjo giti kod taulo mag ria kaka achiel kuom yore mag ritruok makare e kinde ria. Kamae kaka nowacho ni inyalo kethe. Ka tija oserumo, in ibro gole maber, ibro kunje kama. Nowacho ni kun gicho man gi bur inyalo soe kamae. Kata ki menstruate kikibed ni in gi ayib nikech mano gik ma ji kale ka gidongo. Clara Onyango ma en jatend riwruog rowere mar Mr. and Miss Manyata makonyo jiwo dongruog rowere mawuok e kuonde dak mayuto ji ni piny kaka Manyata leronwa gima omiyo nochako chenro mar puonjo nyithindo manyiri ritruok e kinde ria. An gimomiyo nachako chenro ni en ni nikech an awuon an victim. Gima kamae kochako nyathi manyako to obedo gi luor moro, obedo shy kendo wiye kuot matek ahinya. Iyudo ka ok onya open up to the closest person, manen kata ka en min gi kata mana family members. Iyudo ka tek kata ka bed ni basic needs nitie to pod yudri mana ka sanitary cha to pod ionge go, to ng'ama dikwa be onge. Adenino ma jahigni 26 oyango ni sama mano timore ngima nyathi manyako bedo mang'aw mar gamo tuoche kata mana iye moiw e kind midhiero mamoko. Sama obiro iyudo ka nyathi buok ama obiro ka nyathi kia to gibedo vulnerable be nikech gin nyithindo ma iyudo ka kata basic need no ema en shida mondo yudi. Omiyo mae expose nyithindo manyiri mang'eny nikech African parents ok bed machiegni gi nyithindgi manyiri mondo gi open up. Koro yudo ka en challenge ahinya kendo yudo ka obiro gi gik mang'eny kata mana early pregnancy. Ewi mano, okwa jonyuol mondo bed machiegni gi nyithindgi manyiri manitie kind higni 13 nyaka 15 mar puonjore kodgi kotenore kod weche mag ria e ngimagi. Kuom jonyuol ma ok ni machiegni ahinya gi nyithindgi, anakwayo ni ubed osiepe mantie machiegni ahinya gi nyithindu. Wuo kodgi ging'isu pachgi nikech nyithindo kale gik mang'eny moloyo nyithindo manyiri gi. Gikale gik mang'eny ahinya. Ka nyathi ochopo 13 years, nyise gima onego bed nochako expect nikech gini biro. Onya biro chon makata ok ing'eyo unexpected, be onya biro late. Yes, koro onego bed ni wabeta prepared mondo ing'is nyathi manyako osedonjo adolescent. Kambi makeyo pi e kaunti ma Kisumu Kiwasko bende nyobago puonj motenore kod rito ler e kinde ria, ahinya to yore mag wito taulo bang' tiyo kodgi ma ok onjawo alwora. Kiwasko being a water and sanitation company, wang'iyo ni sanitation mar dhano kod alwora bende ler sache duto. Koro wamiyo wacho ni kochopo sama kamae odichieng' ma kaka uono waneno ni mondo nyithindwa wapargi mondo wapuonjgi mondo giritre yorno maber. Komachielo e kaunti ma Siaya, riwruok ma ok mar piny owacho mar Nutrition Kenya kuom tudruok kod tend kaunti no kokalo kuom riwruok mar Friends of Segere bende oketo chenro mar puonjo nyithindo manyiri e skunde duto e kaunti no kotelie kod jatatije mar Nutrition Kenya Martha Nyagaya. Stigma around menstruation that we want to break today. We want to tell you that menstruation is normal.
It is your way of demonstrating your beautiful being as a girl. You should not be shy about it. Do not fear your mom, do not fear your dad. Talk to them, ask them, tell them this is what I'm feeling. This is what I want. How do I do this? How can I handle myself? Nyithindo manyiri ma ochan rem chopo e somo poni ok giyudo yore makare mag ritruok e kinde ria. Mae miyo moko kuomgi dok chien kata e somgi. Gino makoro miyo jokanyo jiwo puonj kod sir mar neno ni nyathi manyako odongore kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Manyata, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano. Mano bende twak ma bende wadhi bedo godo saa 3 otieno e chenro mano mar mine wacho ka wang'iyo midhiero maria osekelo kanyakla kod okenge ma bende oseketi mar tieko midhiero machalo kod mago. Ne kanyo ni tudi kodwa mane chenro mar mine wacho. Jotelo mag thieth mawuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira ochako chenro mar miyo jopiny puonj kaluwore kod weche motenore kod dang'ni mar paro. Kampen makamano nosir kod riwruok mar Gusii Mental Awareness Association kendo chano twak hocho thieth e kind chenro mamoko ne oganda makale midhiero mar dang'ni mar paro. Mary Nyaribo ma en min od gavana ma Nyamira oyango chenro ma bende biro lu kamoting'o gedo mar kuonde thieth 200 e gwenge ma Magwanga mar chiwo kony ne oganda. Chenro makamano itimo mar geng'o midhiero ma bende tudo kod dang'ni mag paro kaka lwenje mag udi. People who are being followed up in our various facilities for various mental health conditions, leave alone those who have not come to seek for those services. That number could increase as people try to adjust to hard economic times we are facing now as a country. This awareness will support in reducing the stigma around mental illness and mental health conditions by sharing our personal experiences. Through the leadership of His Excellency Amos Nyaribo, we are building a mega hospital at Magwagwa. It will be one of the biggest. It is a 200 bed capacity facility that will be handling only issues mental health. And I can bet there is none like that in this region of South Nyanza. There are lots of things that have happened in Gusii in general. I know media is here, they know what they have been airing and what has been going on. So we said we have to come in and do something. So our main goal is to educate. We have the specialists here, Dr. Njuguna, Dr. Mbati. I'm surrounded by the specialists. So they just have to give us the information. They tell us what to do. We are here in Nyamira doing a mental health walk, which has been done collaboratively together between Kisii County, Nyamira County and GMA. This work was done because this month of May is the month of mental health awareness, to create awareness about what is mental health, what are mental disorders, and what can we do as a community to reduce some of the burdens of mental health that we are seeing in our communities. Nyathina, an kodi kuom gimoro amora. Donge ini dwaro ni in gimoro opogru? In kik idewo nyathina. An abo timo gimoro amora ma an anya. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo pragia. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Gisani koro wayudo weche mag tuke kuma tim mar mine mar Vihiga Queens kawuono nosidh osimbo mar lig mar mine e pacho kae mong'ere kaka FKF Women Premier League. Mae en tok dhi amodhi gi Gospel Ladies 1-1 e tugo mar lig manogo kawuono. Okombe no nomige gi jakom FKF Nick Mwenda. Kapten mar tim no Maslin Wayodi nonyiso mor mare kowacho ni sani koro gikore dhi chung' ne Kenya e tuke mag Afrika ma ugwe gi madiere mong'ere kaka Sekafa. Kata mano onge mich mar omenda aching' magiyudo. Ninafuraha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa bidii wachezaji na management wetu tukamep kwa washindi siku ya leo. Ninafuraha. Kimazoezi. Hapo maybe management wakielezea, lakini sisi kitu tunajua kama sisi wachezaji ni kutia bidii zaidi, maana pale tunaenda kushindana na champions pia. So ni double effort. E tuke mag basketball manogo e pau tuke manyayo tim mar KPN oloyo Equity Bank kapo Prauchel kod ariyo kuom Prabich kod adek. KPN ochako maber e tuke go kochakore e firimbi mokwongo, to kata kobedo ni Equity noteme tielo mar ariyo, KPA ema notieko kaka joloch. Adera to Martin Kitongo, erratic there. Electric goes all the way, and what a bucket! What a bucket by Catherine Okoch. The change Angalao Leo cameraman Evergreen for my MVP, and Electric goes for the three. Man! Big three by Electric. Victor Electric Ochieng. Mago bende mano wantiere koda thuolo mar migie sechegi mano mag weche manyien mag ang'ichwelo mathoth wabiro yudo kochopo saa 3. Erokamano ahinya Harrison Oswe kanyakla kod Otis Tinga Oga. Aneno ote mari mano Akelo wuod Kabondo e kind ote mamoko modhuro mabende odonjonwa e weche manyien masechegi wachakwarad kochopo saa 3 mar otieno. Weche manyien mag oimore. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Ankodi kuom gimora mora. Donge ini dwaro ni in gimoro pogru, ha? In kikideo nyathina, anapo timo gimora mora ma ananya. Koro an nyaka ng'e ni man nyako mane mochungi bath thapki ka. An nyaka ng'e ni en ng'a. Thapki! Mama, baba! Anabiro ngisou ni ng'at moparo nen Thapki oken Thapki. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours.
bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Chemi za uongo, stories za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Rizi nitie marponjo mari isugi monego winje through. Come on. Ya wajo wadu matandi soreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kachi. Tum Dagmor. Ngesu kangesu sangwenu tieno. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend She's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. And the sun shall not meet us by day, nor the moon by night, nor the pestilence that lurk in dark places. And when the wicked Babylon come upon we to eat our flesh, they stumble and fall. For the conquering land of the tribe of Judah shall deal with them keys. For our light is in the laws of his imperial majesty, Lord of lords, King of kings, Jah Rastafari, the creator of Zion and I. Dial *811 *271# to get Rasta prayer. Bas jakwara mngajwang kama wantiere niendi iluongo ni Rawi Beach e Kanambi